Ageno ni ng'ur mag jopuonje mag ECD go ibiro winjo ndo miyo konygi giweg bedo kod mirima mathoth. Gikone to ringre jakuny mula mosebedi kimanyo kuom thuolo ma jumbe adek e gwenge ma Sigalagala kar chung od bura ma Ikolomani noyudi. Ma kelo kwan jogo manowito ngimagi e masira sienyruok mar kar kunyo mulano. Chopo 4 ka jogo mane menyo nonywando kweth manowuok e gwenge mag counties mag Nyanza kod Kakamega manotiyo kanyakla ka giyudo ringre no mane osechako kethore. Piny owacho county ma KAKAMEGA okwayo oganda mondo orure mapiyo mar go lipot poni midhiero muoch mar yudo jolony mabiro konyo mapiyo. Bende gikwayo oganda makunyo mula mondo ket arita margi nyime ka girwako lewni kod gigo modwarore e kinde ma gichwalo chenro mekgi. We need to strengthen the resilience team, and I was very glad to find that the KAKAMEGA team already have a resilient team. Only what is lacking is empowerment of the same, and this can be best done by our county governments so that the resilient team have what it takes to ensure that they act and execute their duties without any hindrance. Just like security, safety starts with us, and therefore it is important that we also train and equip our people with lessons that help them understand, appreciate safety, and even be able to detect areas that are likely to bring in gaps that would expose them to loss of life. Mimi ningeomba wasimamizi wa kazi wakati ambapo mnaangalia maslahi ya wale wachimba migodi, ile material mnatumia kujenga zile shimo, ile material at least ikwe strong kidogo, ndio at least mtu akiingia ndani anaona ako mahali pale pako sawa. Wametuletea vifaa kwa lugha ya Kimombo PPEs za kujikinga, za kutumia kwenye mercury ndio isiingie kwa blood capillaries. Pia wametuletea helmet ambazo zinakinga kama huenda mawe yataanguka utukiwe kwenye shimo yazuie impact ya ile mawe ama ya to protect vizuri. Pia na gumboots ambazo watu wanafanya na kuna mawe kule ndani yasije yakawadhuru miguu.